Ng'at achiel oyangino owito ngimane tok tanka moro muoch momako mach e apaya ma Southern Bypass e boma ma Nairobi. Kaluwore gi joneno, dereva ma tankano mane ochomo Kikuyu nobayo tok tuomo simiti manie bath apaya modonjo e yo machielo kumotuomore gi machielo makoro mach nomuoche. Geche adek mane iluoko e kar luoko geche machiegni kanyo bende nomako mach kendo kethore. Kufika hapo kuna lori ilikuwa inatoka mbele. So venye ime lose control, gari ikaigonga, ikaendelea kusukuma. So hiyo kitu ikaanguka kwa bridge. Alafu ndani na hapo venye ile side ilikuwa inaenda kuna tunnel. Hapo ndio imekuja ikacross barabara na hapo tu moto ikaanza nilikuwa kwa ubali moto ukaanza tu instant. Na hiyo cabin ikahang na ikaanza kuchomeka. Yes. Mimi nikajaribu kukimbia, gari yangu nilikuwa nimeacha car wash. Moshi imejaa, kujaribu kukimbia kutoa gari, watu wakaniambia nisijaribu kuingia hapo. Jokanyo e sekta mar somo e bwo mabul mar od lamo mar Pentecostal Assemblies of God Badema Kisii sani koro kwedo josiasa moko machano kendo siayo monj mag jopuonj madongo mag sikunde kitudogi gi duoko marach mag penj. Kane gilose boma ma Kisii, principal mag sikunde mag PAG mawuok e sikunde 88 e alworano nosiemo jogo marwako siasa weche mag somo ka giwacho ni mano en gima nyalo rocho somo mokalo e sikunde mathoth. Ne giwacho ni jopuonj mathoth